maka moro kaka idhi pima makete ushuru no onge. So aparo ni mana ma obedo package. So sirkal timo ga kamano, thoro timo kamano mondo mi gine ni gisolo ushuru. Mak mana ni gik machalo juice go kamoro onego ng'igi matut. Nikech juice ni otenore gi olemo ma kamoro japur moro man piny kacha cha emane odhi oloso kata obiro uso ka. Sama ang' koro imedo ushuru kaendi, tiende ni value chain no bende duoko piny. Kamoro jogo madhi tiyo gi juice no koro kwan gi dok piny. Mano dhi miyo kamoro kata japur duogo leo gi olembe mane opure puodho. So kamoro chike gi be nyaka ber kwa ng'iyo gi matut. Ahinya gigo ma ok rach gi ngima dhano ok onego mede ushuru ahinya. Nitiere gima iluongo ni sin tax. Gigo machalo kaka kuong' ma ji madhe kuonde mag budho gi. Mago to kata omednegi ushuru to imedo gi mondo mi ji matin owe tiyo kodgi nikech gin gik ma bende ok ber gi dend dhano. To gigo mabeyo ne dend dhano to chutho sirkal onego par ahinya kapok omedo ushuru. Kamano. Nitiere omenda moket ne joket mwandu, jok maya pinje maoko ma samoro timo ohala, gintiere kod ute mipango. En meto mar ushuru. Samoro king'iye gi wang' mar ni dipo ni odhi keto Kenya e ong'ala ma piny seche mopiem gi pinje moko e yore minyal ket go mwandu e piny. Aparo ni chik no to ok rach. Bino dhi riembo joket mwandu. Ok apar no onyalo riembo gi ahinya nikech wadwaro joket mwandu mondo bi pacho ka. To samo ket ni ushuru mar atamalo paro kete 30. Mane atamalo mar ushuru ma wachulo kata wan wawegi. Kech kata an kan gi ot to odani aketo ng'ato pange. Tiene ni dwe ka dwe pesa monego bed ni ng'ano chula onego akaw atamalo 7.5 kaka withholding tax ta achul ne sirkal. To sirkal no kete mayot ne jopiny ni mano kichulo titiekore gi sirkal. To pod chik bendo yieni ni ka ok idwa timo mano to koro iwacho ni pesa na mane chula rent cha koro pod adhi chulo VAT, gigo matiyo ga loso ot be koro oyiena mondo mi aduoki kato gikone ago kwan pogruok me kinde ema chulo. Mano tieni koro idhi gona kwan atamalo 30. To tiene ni ne waketo yot mar bedo gi ute kendo chulo ushuru ka ina jagono ma ja Kenya. Koro kija oko to koro ichula atamalo 30. Ma bende king'iyo chik masani ja Kenya moko dwa tiyo ga atamalo 7.5 pod chulo 30 cha. Mak mana ni gigo ma koro itiyo go eneno ni irito kanyo e yo machal nade, ler makanyo, gorangi, gik makamago. Koro koyieni mondo mi idhi wach ni pesa moko na tiyo go ka agol mage kapok achulo ushuru. So mano e pogruok mantie. Of course nyaka wapimre gi pinje mamoko. Ni to wadwaro ni to jogo manoko be ginyalo biro gi ket mwandu gi pacho ka. Sa paro ni tiere kuma imai konchiel tikelo ni komachielo. Nitie gimoro miluongo ni real estate rates. Real estate investment funds mar motendo gi weche mag utegi. Bende yudo ni kanyo ne kikawo mwandu ni kata ot migero majaber tiketo under rates program to chuno ni nyaka ichul gima iluongo ni CGT ma en capital gains tax. Sani mano koro gol capital gains tax no ki transfer kata mwandu mane in go kata ma itiyo go hostels mag nyithi skul gi to koro chik no koro ushuru no koro ok chaji kata kikete program machalo mag affordable housing. Tiene mwandu poni e lweti inyalo uso kata moko kuomgi to moko pod odong' e chenro mar rates ni mondo mi ji obed gi kidienje kata kene vehicles dang' aluong nango minyal tigo kata yore minyal tigo mopogore opogore mondo mi mwandu oriw kanyakla mondo mi wachwal weche mag dongruok ahinya e kidienje mag ute ma ok ochuno ni sami timo mano ting'iyo ni nitie gimiluongo ni capital gains tax. Ne jawinjo capital gains tax en ya kane ing'iewo odi moro kata $1,000,000 to bang' kata mana higa achiel kata 2 to iuse $12,000,000 tiene ni iloso $2,000,000 wiye
milion 2 milose wiye no nitie osuru manyaka chul sirkal miluongo ni capital gains tax. To kamoro ni ng'iewo odi milion 10 to ok iuse, ikete program mar real rates ni, to chik masani wacho ni kitimo mano to pod ichaji capital gains tax. To gi proposal moket sani e finance bill, koro sani nyalo chwale midare ma ok ochaji capital gains tax. Tieni otemo mondo mi oger migawo kata chenro mar kelo ni ere kaka wanyalo nyayo mwandu riwo mwandu kanyakla real estate ka. Twak mar KICC juma mokadho jamigawo mar omenda John Mbadi ne owacho ni gimotimo dwaro akili. It takes brain. Moro kanyo ne wacho ni himi itimai. Kanwa wuoyo kuom jo oko mapango ute pacho ka manigi ute mipango pacho ka omednegi kato kidhi e corporate tax ne foreign companies en koro yae 37.5 to duogo 30. Ma en tugo maneso. Mane tugo makare en imai koni timi koni mondo mi sirkal timano. Nitiere jogo mwaluongo ni economists mantiere treasury mang'iyo ni to kawatimo ma to odhi chalo nade e yor weche mag rwako mwandu pacho. Sirkal dwaro ni mondo mi jogo man gi mwandu gi oko okel mwandu gi pacho waka mondo mi gikete migepe manyalo miyo wakonyre kaka jo Kenya. Tiende ni foreign direct investment. Sama gibiro ka kia piny ma oko ibiro gi dola ni wadwaro, to sirkal be sama geto dola ni onyalo yude kokawo mwandu wa man pacho ka otero loka. Tiende ni wauso kata majan, kata wauso mana kahawa, kata wauso mana mwandu ma wanyayo pacho ka kata obed mahua, to dola choponwa. To yo machielo ma dola nyalo choponwago en ka japiny moro nono oneno ni obiyo ka yawo kambi pacho ka, oro biyo oket mwandu ne pacho waka. Koro nyaka wamiye yot mondo mi olos pesa ne mamiyo dok gi gimoro koago pacho ka. Mano miyo koro ka an gi mwandu to an japiny Amerika kata japiny Uingereza to adwa na bi Kenya, takwonga ng'iyo ni to kopogore gi Kenya piny mane manyalo dhiye moshuru bet ni piny. Kama oshuru bet ni piny ema adwa ni mondo adhiye. Omiyo mano en mondo mi waywago jogo mondo mamoko mondo kel mwandu gi pacho waka mondo mi gimbe gi giyud kaka giyudo gigi moro. To mak mana ni sama gitimo kamano wachak wadho adiyo gi e yor korka housing kacha. Ni koro kiketo mwandu ni ka to wachaji atamalo kama. Koro gigo mitiyogo to koro kwa yieni mondo migol. So nitie kama imigo to nitie kama iduoke go piny. Kama kani sirkal waneno ni chenro ma giketo go nyalo konyo uchumi marwa kaka jo Kenya mondo tingre malo, mondo mi mwandu donj pacho ka, to sami biro gi mwandu gigo jo Kenya bende mindiko makonyi tich ka. So mago be yore mwanyalo create go kata wanyalo kelo go yor tije ne jowa pacho. Paro moko nitie ni dipone ma nikech sirkal odonje chenro mag ute mane ogonyore affordable housing mamiyo koro jok ma biro pango ute moya oko kore geng'o negi. Ok apar ni geng'o negi pase, mak mana ni king'iyo chikni pend chikni kako kele ahinya mar golo capital gains tax en mar geto ni mwandu kata affordable housing ma sirkal odonje gi. Chenro mang'eny nyalo bende odonje mondo mi gibed jo kanyo no magi. Tieni wadwaro ni mondo waket interest kata gombo mag weg mwandu ochom kama affordable housing nitie, nikech nitie kaka ko chane kaka gitemo chane ni to dhi bedo mayot mondo ji mang'eny odonje. Mak mana ni ng'eni kaka sirkal bende nyaka ine ni to ere kaka jogi didonje yo moro ma ok ketho chenro mar sirkal. Sirkal ok owacho ni kik jomoko kikel mwandu mondo kete weche housing. Mano gima dibed maber. Mak mana niya sirkal bende nigi chenro ahinya ma geto jogo man piny mogik ma kamoro weg mwandu manoko ok odewo. So sirkal nyaka dewgi. Mano omiyo chenro machalo kaka mag Mukuru, Kwanjenga, slums ma Nairobi ka onge ng'ama dibi wuoga oko gi mwandu ne macho Mukuru kacha chama dhi gero ute. Mokwongo lo ok odhi yudo. Chik mar lo kanyo kia gala makata kaka odhi yudo onge. Mar ariyo kaka odwa daro ji kanyo mogedi ka ok in sirkal ok inyal daro dhano kuonde go migedi. So mago chenro ma nyaka sirkal bende donjie ka geto ni mago bende nitie kaka gikonyo kit ngima kata dak e bombewa madongo ma nitiere gi kuonde ma dhano odake mang'eny. Nyalo bedo ni ngima bedo ma ok pek ahinya ne jopiny.
ndalo moko kae ne Kenya temo mondo mi ket nyamburko moko kare kata los nyamburko moko e pacho kae no ka omenda ma idhi juogi mano osuru ma idhi juogi ewi nyamburko migolo e pinje ma oko ikelo pacho kae. En atamalo mabende otegno. King'iyo ni to tekni ok okalo nengo gi ok tin ne siling milion 10. Iparo ni ma bende en okang' ma sirikal temo mondo mi kata nyamburko migolo ok obed matin, koso ma en yo bende mana mar yudo osuru nikech nyamburko ng'e ni ya e pinje ma oko kwan mabuora. Aparo ni nitiere chik kata nitie nyamburko aina moko miluongo ni classic. Moko akia ni giluongo classic kontra kiang'o gik ma kamago. Mang'e kawo nyamburko moro kamoro ma ike ng'eny to kogo beche to beche pod ni malo. So nyamburko aina gi thoth ji thoro ga kelo pacho ka mondo tigo kata mane piem mag ng'iyo geche manya chon to pod beyo morit maber. So aparo ni nitiere fuok moro ma sirikal neno ni kamoro ji osebedo ka tiyogo, koro omed nitie kaka oketnegi ushuru machien kacha ne onge. Omiyo an anene kaka chenro mar sirikal mar temo geto kamoro kama ne nitiere mwanya kata fuok moro mane jogo mane gi geno ni nyalo kelo geche moko to kang'e nono gi to wacho ni ma en mana mar weche mag piem gi onge kata mana bei, to konon gi to bechgi ni en bei mana motegno. So mano miyo kamoro nikech lure gi pinje inyalo yudo gari moa piny Uganda mar higni 10 to timo rumo ka ywech. To nitie gari ma kamoro ae piny mandechni ber osekawo kata higni 20 to gari pod oling' thi kendo iye ler malich. To kikele kaendi koro ikele kaka en ochalo gimoro mitere museum. To en gari manyalo ringo maber. Koro magi ka bechgi pod oingo milion 10 kopim gi, then nitiere kaka koro biket gi ushuru. Nikech kineno chik ma sirikal oketo cha, nyamburko nitie kaka KRA timo ng'ado kwano kaka itimo negi ushuru. Iyudo ni gari ma higni 8 ushuru mare bet ni piny, ka en higni 5 mare koro bedo mang'eny. Koro obedo abeda mang'eny kaka ike medo bedo matin. So nitie kama kang' osegike to koro kata ushuru minya ng'ade onge, to kamoro pod en gi nengo. Kano wago dimba ka chien kacha ne watemo pimo uchumi ndalo mane jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki ne ntiere telo. Iyudo ka thoth oganda thoro pimo uchumi masani go uchumi makinde ka. Ere pachi wacho? Aparo ni gima ne ker machon Kibaki notimo ma kamoro pod otamowa kaka jo Kenya sani, kendo osetamowa kata e kinde ker ma Uhuru Kenyatta, en Kibaki notemo manoweyo gimiluongo ni deficit matin. Deficit en fuok me kind yuto mar piny, tiene mwandu mwasolo kaka osuru gi kaka wadhi tiyo gi pesa. Tiene ni kichoko siling 10 to bede ni chenro mar tiyo gi pesa wacho ni idwa tiyo gi siling 11. Koro iolo mana siling 1 kende. Ting'eni ka chenro mar lek maro mar tiyo gomenda ng'eny moingo yutowa nyaka wadhi e hola. Koro Kibaki ne ka hola matin kata tamalo matin mar hola kopim gi mwandu mar Kenya iluongo ni GDP. Tiene ni higni 10 ma Kibaki obede kerno, fuok mana en go kata kind hola mane wakawo gi budget mane osomo ne tin maka koro odwa dhi manyo hola to onyalo dhi e pinje maoko to kwa hola ma jo Kenya chulo kata tamalo 1 kata 2 kende. Tiene ni multilateral lenders gi bilateral lenders pinje machalo kaka World Bank ne nyalo miyo wa hola e nengono. Bang' kane Kibaki oa to ne wabedo gi akena tigi dholuo mane ne ok wabedo gi dimbruok e yor tiyo gomenda makare. Budget mokwongo mane Uhuru okwongo somo 2013 nodhi oyaro budget ma fuok obedo maduong'. Fuok osebedo maduong' nyaka idhi holo. Sama idwa dhi holo inya holo mwandu pachoka kata inyalo holo oko. Joko kucho kidhi holo nyaka iwachne ni idhi timo ang'o gi pesani. Pachoka endi idhi gimiluongo ni treasury bills gi bonds mi itimo kalatas michiwo kolure gi Central Bank.
So hola odhi obedo mang'eny kanyo. Sama imedo hola kanyo, to nyiso nang'o? Nyiso ni sirkal oselando ne weg ohala gi weg bengi te, gi weg insurance company ni wadhi dwaro pesa mbele ka. Koro weg bengi be wacho ni ka sirkal ema dhi dwaro pesa. Pesa mana kano aketo na dhi miyo nyango gotieno mondo tim go ohala. Koro aduoko chien, koro adwa miyo sirkal. Mane momiyo kinde mane Kibaki ne en ker, ne inya yudo kaka yawo kidhi e dho bengi, tiyudo ko yawo hema, oketo hema moro kanyo, kiosk moro kanyo, iuso loan. Bi ukaw loan. Ok dwar kata mana interest, ok dwar kata mana kalatese mang'eny. Iluongo ni makanin gi payslip bi kaw pesa. Kama kanin gi LPO mar tich midwa timo bi kaw pesa. Mano ne timre nikech bengi ne nigi pesa mang'eny ma kuma gitere onge. Gi sani pesa ma jo bank nigo gimiyo sirkal te. So pesa mineno ka jo Kenya ywak ni gionge pesa. Banks ma Kenya ka te loso pesa, kendo ko som ripode gi, to weg mwandu ma weg bengi go loso pesa mang'eny. Pesa gi giloso kanye nikech giholo sirkal. Sirkal ko hol pesa chulo pesa di. Gichulo 12%, 13%, 14%. Mane pesa mimiyo weg kembi gi, weg bank gi. Kambi jalo mamiya 14% e pesa ni. Mano ng'ama timo ohala monego be ni yudo pesa moingo siling 14 mumini. So ohala mane ma Kenya timo mamiyo Kenya di kaw thuolo mar holo pesa e bei mamalo kamano. Mae momiyo mwandu wa kaka jo Kenya koro bedo ni pesa mwayudo te thothne watiyogo e chulo gowi. Kawuono kineno gowi mwachulo kaka jo Kenya, e higa achiel wachulo pesa moingo $1.5 trillion. Mano budget moingo msach jotich te me Kenya ka. En mwandu moingo pesa mwachulo mag weche puonj te e Kenya ka. Tiende ni koro pek wan go kaka jopiny. Mwandu ma wadongo mag weche mag dongruok koro ok chop kata bilion 700. Nikech mane budget ma kisomo kata budget masani, pesa mwalieko nwa dhi tiyo go weche mag dongruok en mana bilion moro 700 ka. To ni interest kende ma gowi ma olo pacho ka oingo $1 trillion. Tang'o miyo Kenya medo kawo gope ka penjo mantie ni ang'o mamiyo gope gi medore, imed kawo gi ka pek to wan go. Mokwongo gowi ok rach, mana kidhi tiyo kode yo makare. Kata mane odi inyalo kawo gowi kidwa timo go gir dongruok moro, chiko yie kendo ni kare. To kidwa kawo gowi mondo mi iyud kaka ichiemo kawuono, to idhi holo loan e bei mamalo, miyo ji kata kineno ranyisi nitiere jo puonj mano retire mowe tich nikech gope oingo gi. So wan gimomiyo Kenya timo ma en ni ok wasebedo gi chenro makare mar tayo uchumi marwa. So en a leadership question. Nikech sama sirkal oyier to wacho na dhi timo ma. Nikech kane Kibaki okawo loch kuom Moi nowewa gi gowi mar bilion 600. To ushuru nwachoko pesa ma ne hawo bilion 200. Ka owewa bang' higni 10, gowi ne en 1.8 trillion. To mwandu man wachoko bende nodhi malo, ne hawo almost bilion 700. Tiende ne ok rach ahinya. Bang' mano kinde higni 10 mokalo, gowi mane en 1.8 trillion cha ochopo 8.7 trillion. Mano mana mondiki mong'e. Koka mopondo mag jo ohala ka in gi an manotimo ohala gi sirkal bende maling' gi en bilion 700 mapok ochul. Kimedo mano en bilion 9.5. Koka mag counties bende jo ohala matimo ohala gi counties bende olingi pes jo ohala bilion 200. Tiende ni gowi mane sirkal tek koriw mamalo gi mapiny ma Uhuru nowene Ruto ne en kamoro trillion 10. Koro weni gowi trillion 10. To ushuru michoko higa ka higa to ok chop kata trillion 2. Tiende ni mondo mi kore go budget, tichako ni adwa go budget, ikuongo ichako gi gowi midwa chulo. Gowi dwaro 1.4 trillion. Osekawa tamalo 60 mar pesa michoko. Mano mana mar chulo gowi.
to en ming'ene ne mikwongo chule kati ko ni okay aseiko pesa madhi chulo gogowi koro waike pesa mamiyo counties bilion 400 pesa cha setieko haya adwa chulo jotich sirkal msara pok achulo gi msara budget mar education kenen bilion 700 chuno ni nyaka kore dogi iol kore iolo Paulo tichulo Peter mane kama wasebedo koro sirkal mondo mine tem lokma nokoni gini tek wadwa medo usuru gimedo nusuru ne piny odwa wuo no wadwa wango piny ka wadagi ni usuru ok medno koro kendo kone ka ok medo usuru to chik bende wachore ni Kenya en achiel kuom pinje auchiel mwanonro mar World Bank osewacho ni jogi ok dhi chulo gowi mane kuma nosekwanwa kapok Ruto kawo loch ne osekwanwa kuom pinje auchiel ma nikech gowi nosebedo marach gimotimore momiyo gowi ni ok omiyo uswa kawuono en ni gope machalo Eurobond mano nego chul 2024 mano miyo dolo idho malo ne wathuthni mana wachulo gowi mano nego wachul iga mar 2027 iga manyien kwa dhi yiero mane bene dhi njawa no osechule muchwale tiende nango wakao bilion 500 waloso go fuok mana wenwa 2014 gi Uhuru Kenyatta mane momiyo kawuono king'iyo gimilo ni GDP odok piny 4.6 nikech pesa made watiyo go mondo wachwal go dongruok pachoka wajo watero ne joloka mondo en pesa mok donje uchumi ingene ke kao pesa ta chuli tangene atamalo 30 duogo usuru mana choko kaka serikal samidhi ngiepo ka ngane be dhi chulo usuru so pesa luorore e piny to kawan gi luase machuno ni mwandu wakoro wadaro ka watero oko miyo ohala bedo ma ok ber ahinya kata kamano ok en mudho te nitiere ranyisi ni piny nyalo yawre mbele ka nitiere migepe mosebedo gi dongruok makare to kama bende wane gi tabu kaka jo Kenya e weche mag usuru gi en chik wacho niya piny madongore maber ma ji te chulo usuru mowinjore kodgi onego be ni choka atamalo 25 mar mwandu duto teme Kenya ka koro kaka mwandu wa me Kenya ka ilieko gi report mar Kenya National Bureau of Statistics ni en trillion 17.5 tiene ni kawa tamalo 25 mar mano to tiene ni idhi choko pesa makatin to 4.7 trillion e pesa mane budget ma wan go cha made wate wachulo usuru kako ne wachul ne ok waol pesa to nikech wambe wajo mibadhe kaka jo Kenya apiko ringe Nairobi kaendi katingo mwandu kadaro kaka dhi uso ne ngane kacha ko e dukani to kidhi chudo tinyiso ni or pesa gol pesa e pesa kacha kisewinjo ja wala mawacho ni gol pesa achuli nango gol an gi till ka withdraw mano ng'amoko dwani serikal ongeno timo wala machalade mane momiyo king'iyo pend chikegi no nikech atamalo 83 mag tije gi mwandu mwaloso pachoka nie gimiluongo ni informal sector koro jogi mondo yud gi tax serikal koro wacho ni koro ayudo uwe kama uchakore gocha kama mwandu donjo gi Kenya ka tadwana ng'ade mane gima mbadi temo wacho e chike mang'eny gi angeni entwak mar arienya kor mga jong mai mana chakruok mar chik mar omenda e lach nwatao mana lieko ni matin mondo ibed kod ng'eyo kata kamano entwak mwa dhi bedo go mbele kae hayanya tira mogi TV mane oni bedo kod ng'eyo kapok holoke obedo chik wach mogik SPA kwati kwatieko en ni amor ni kasomo finance bill ni nitiere pend chik moko ma chalo mabeyo ma mago nego serikal otigo maber mak mana ni kaluwore gi report mane ochiw gi migawo mar serikal miluongo ni Kenya National Bureau of Statistics nitiere kwano moko mane ginyisowa ahinya ni uchumi marwa nodongore e atamalo machal nade ber ka wadok chien watemo wariyo gigi mondo donj kanyakla ang'eni ok oyot ahinya kwa chomo higa mar yiero jopiny bende dwaro nafuu nikech gisebedo gi pek omiyo serikal nyaka ne ni kiko medo ushuru mamedo hinyo jopiny but gimany yore ma ginyalo choko go ushuru ma ok omedo ushuru
omiyo amor gi chenro moko ariyo adek, to nitie moko ma pod inyalo ng'i ahinya ahinya thuolo midwa ni mondo kaw mondo los ripode cha. Ber ka gigo e twak gi jolony machalo wani, to uto thuolo ni uneno chal nade, weg ohala to dwa timore nade, to jogo ma dwa timo negi nonro to dwa kawo thuolo marom nade mondo tim mago. Omiyo an gi geno ni chenro ni neno maber, mak mana ni do bed maber ka bende asome gimoro motenore gi kaka wanyalo neno ni to ere kaka mibadhi e yore mag solo osuru inyaduok piny kod yore mag ng'iewo mwandu mag sirikal. Da gombo neno chik moro matemo lieko gima sirikal timo e migawono, nikech ne wakelo gimoro ni EG procurement. Ok awinjo kuma ochomo, ok anene ka en ka, ta aparo ni kamoro ne inyal nyiswa ni to ei chenro mwakelo ni idhi chune kata ni nyaka bed ni gimoro amora kidwa ng'iew e sirikal nyaka ng'iew wich pesa. Ang'eyo bende idhi goye mbaka e od bura mondo mi wang'e kaka odhi bedo. Kata kamano yok osebedo ni od bura maraba stamping, koro ok wang'e kaka dhi bedo Nyakorom Gajwang'. Kata kamano geno marwa en ni jo od bura dhi twak e wiye mondo mi paro ma jolony kaka FCPA Hesbon Omolo wacho gintiere kod paro ma bende sirikal nyalo ng'iyo kage kacha mondo mi olosi obed makare. En twak mar ariyo ma bende pod bro dhi mbele Nyakorom Gajwang' warom kendo sa 3 e chenro mar Oimore. Nyinga Lydia, okay, oritu masana.